tema nyakora mugia jwang chwalonwa kokale yore waduto te mag tudo kokinyi makawuono. Alphonse iwinjo kanyo ka iseyo funde ochak kanyo kod Frederick Osur. Awinjo kosuro wacho ni nufundo ginjo adira ntima kwa deposit oktima okiti ananjena okjite teme kod kit ngato to moloyo ot manowokie kamano poni wanjo mnonyole mier boponi mier ntia mier moko ma jijo kuoye ndio kanya dito kwalo gi ngato to panda to mama bende oktima okdeyo kata mingi manyise so to jomoko kuomo kata kane kinde machon te kita an ora nyiepo gotongulo kanyalo paro nduru baneno bora kapan around 89 pondru netiyo kinyalo pa aido samoro kinyalo karo gi ejini kopon kata na dai moro ori nete gina mare gina kanya dano moro en kana ori to ero mi keto tongulo ama gimo kan nduru kama to mama kanu ni kodi gino to penyi ni golo kune to penji ko kwiny to kionge ansa malongo to del barindas koro jomo kuma no puonje chamo matin mitiyo man luchi koro ok jitema gin jokuoyo otege miya kod kuma to no poni kama no puonje tich an kama no puonje tich no kanega weche makuma kasama go ani kelo kelele ni ok kelo kelele ni kasama down lawe leo tich ne gima no me luor sana. No. Secondly, tell me kod ngato won bende ka an aseti mutiji for 25 years since 2000 to date. Aseti mutija for the past 22 years now. Anonge chiemo sa kwa pengo. Mana nyalo wacho for a fact. Onge anywhere Kenya kama nyigantie obi weche magufundi. Mana nyalo nyisi for a fact. Tan kod customers how I wish maybe nyalo watch nyalo confirm massive to go from since I started 2004 dwe mara deke machako tija kibanda matine ni in kori jadiera anajadiera ano kaudhiga kapondo tich samonya leo nyalo mia tich kalore ko ngini abo okdawe tich to kairo take advantage samosti nyalo lal kura kwa weche mag ng'anyo seche mginya mia tich to gimo duodre iwinjo lakini abro ano gi simia wana bakos magamako abro mago sim tabo communicate ose jam kan mabogo ni sim kopone nya jisna bi weekend ano ka gino ok dite tabo go ni sim koro jite mantie gitama actually hapana benaja tamadu koro maybe dikora me ama dikoro maybe anigel tana sigao bet kawacha ni ondiki muma kitabu mara Isaiah prauchiel karamatindo ani progario kuma muma wacha ni nikasa ochopo an ruoth Nyasaye abro miyo gino timre when the time is right the Lord shall make it happen. So I've learned to wait upon the Lord. Mola bedi kipesa ufugo mpong ama dagera watu malichi dala ama big mto kama duong lakini kwa ndelawa winjo gino kora bedi jitene gitama to dikoro kapakan kan koro kufunde te maricho mana kinyi so kara mana jomo kora pondo anyo ketere ni romo gim kwara mokuongo ikipani jiteke ni makora think the past ibigo into new relationship kani dongo fundi moro mano mai okjite even though mando wachoga funde do ng'eny gi joma richo kata kiwe mama tuong kata mlambo ko mageni carpenters kama gedo akawanjo luwe wachoga kata kabila wacho joluo nyase ogwedo gitich malwedo which is true about mechanics about carpenters lakini gima samoro tamo en ng'eyo value matich kata koso ng'eyo gima ng'an nawacho hat maganzi Gandhi mamuindi cha nawacho ni ne kaka se mobiro iri mondo mi itine to okitim ne dial en mutimo ni dial owacho kajo gidongere niya when a customer comes to you to offer him a service you don't do him a favor but rather he does you a favor by giving you an opportunity to do what to serve him. So king gave that word maber ibonge na dia na ngone motimre na to ngati na ngone otherwise any choice madhi kamodo waro koro watine gi bolro watine gi nguono gadie kopo gweno ok modi bedie sim tindo biro igo sim
tineno wadwa kata nyamin owinjore kama kama to ok dhi timre akwa ni medo ndalo ariyo kata wik achiel kata gima chalo kamano. Ibedo jadiera. Rachel, ng'ato penjo ka bende ber mar mondo mi ja ohala okaw insurance ne